Ya Kwaramogi tarik en 28 dwe mar aboro higa ma 2026 ma en tich abich mogik dweni mar aboro higa ni intiere kama kare mondo mi uyud weche manyien chenro en marang'ich welo magi weche ma wamiyo pek. Ilikuwa tuna ripa container ya consolidation 2.5. Wameamua asubuhi moja si 2.5 ni 3.5. En tienda gimichama tuoni ne johala mane obago ng'anyo. Gikwedo suru ma KRA omedo ne mwandu mawuok e pinje maoko. Do not arrest only the young people holding a weapon while allowing the person who recruited, transported and paid them to escape responsibility. Dila mapacho ka unyiso ka okang' mar chik ne josiasa manyayo tulo e pacho ka ma ok mako mana rowere magitiyogo kende. Mondo gitiek gi dakteche gi kony dakteche go odonge tijegi. Ng'ato kendo nyalo timore kamara ni. Onyalo wuok modhi konyo rembe samo time gotieno kamano timore. To dhi kanyo embo yudo ka jogo ok ti. To refae kamoro to embo oyud shida mayudo. Lia moro Kisumu ni girem tok nyar gi wito ngimane kimanyo ne kar thieth kaluwore kod ng'anyo mar nase sama jotuo moko medo dak gi rem. Ne Kwaramogi hintiere kama kare mondo miyud weche manyien laiwa duto mag tudruok yaw 3-6-0-1 YouTube, Facebook kaachiel kod YouTube mar Ramogi TV. Go kodwa mbaka nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en ni jatend piny Kenya William Ruto oyango lepo bila manyien makoro idhi chak chiw juma mabiro. Lewni mawachore ni biro medo miyo mijing'o obilago. Ruto nolose kinde nyasi masidho obila e katiegruok mar obila ma Kiganjo e kaunti ma Nyeri. Kama wachi bende ni obila nyaka med keto maino e rakruok kod kweth njore mosebedo ka nenore e rombe mag siasa e pacho ka. Efi Nyakidi nigi ler. En nyasi masidho obila ma kwan gi dikala 6,000 ma osebede tiegruok chakre dwe mar 11 higa mokalo. Nyasi ma oyor kod jatend piny William Ruto, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja kod jalupne Eliud Lagat. E kinde romono, jatend piny William Ruto oyango lepo obila manyien makoro ibiro chak chiw ne obila duto pacho ka chakre juma manyien. The graduating officers will be the first to wear the new uniform. It will then be progressively rolled out to general duty officers throughout the country effective next week. The Administration Police Service and the General Service Unit will retain their present operational uniforms. Ruto medo ni kata obedo ni lewni manyien miyo obila go mijing'o, nyaka gibed jogo machiko itgi ne oganda kendo mani kod kido maber. We appreciate that a uniform does not necessarily create professionalism. Character, discipline, training and conduct do. But the government has listened because the identity, comfort, morale and dignity of our officers also matter. Jatend piny bende owuok magere wi weche mag kweth njore pacho ka ni mano ok en ranyisi makare ne demokrasia ma piny Kenya. Kuom mano, ojiwo bad migao mar obila mondo kaw okang' mager mar chik maonge ninde nyabathe konchiel, ka jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen osiro ni tiegruok ma obila go yudo en mano mabiro konyo piny Kenya rakore kod kit njore mopogore opogore. Politically sponsored violence has no place in our democracy. The National Police Service and all our security agencies should therefore take firm, lawful and impartial action against anyone who finances, organizes, incites or perpetrates political violence. Do not arrest only the young people holding a weapon while allowing the person who recruited, transported and paid them to escape responsibility. The training curriculum that we used this time round has been improved to capture the challenges that are faced by modern police officers who are operating not just physically in various parts of our country, but combating also digital challenges. Kaluwore ni tim kweth njore osenenore ahinya e rombe mag siasa, Ruto wacho ni onge jasiasa mora mora manigi teko mar buogo ngima oganda pacho ka kata manigi ratiro mar bedo gi kweth njore. No politician
is entitled to a private militia. No candidate has the right to intimidate citizens. No political objective can justify violence. I urge the graduates to always uphold professionalism and integrity in discharge of their policing duties. They will be expected to adhere to the Constitution and the rule of law at all times, and to devote themselves fully in protection of the rights and freedoms of all persons. I recently reminded them that policing is a sacred calling and not a mere job opportunity. Weche mag Ruto go biro e kinde makoro siasa osechako mako mach pachoka. Ifinye Kidi, Ramogi TV. Jatelo mag kweth mobalo kod piny owacho oseo chenro ma jatend piny Kenya William Ruto mar miyo apisas mag obila uniform manyien, ka giwacho ni lokruok mabad migawo mar obila dwaro tiegruok e wi luwo chik kaachiel gi miyo luor ratiro mag jopiny. Jatend od bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ogai ma People's Party Ndindi Nyoro, wacho ni tendo obila bende onego koro loki. Kalonzo bende wuok tung' mosuo koda kwede mag dhoudi e chenro mandiko apisas mag obila, konyiso tendo obila mondo ogol nonro mag apisas mag obila 6,000 mane osidh kawuono kod gwenge ma giwuokie. Chris Owino nigi mathoth. Seche machuok kende bang' jatend piny William Ruto yawo ayanga uniform manyien mag obila e kinde nyasi mar sidho obila manyien 6,000 e kar tiegruok mar obila ma Kiganjo e kaunti ma Nyeri. Kweth mobalo kod serikal owuok kod guok girombo. Mbele yako Mheshimiwa Rais ni kikundi cha 23. E gwenge mag Emali e kaunti Makueni, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka ose okang' makamano kaka chenro maketho pes jopiny, ka owacho ni uniform mar obila ne olok higni 8 mokalo. Kalonzo wacho ni lokruok mabad migawo mar obila dwaro en miyo apisas mag obila tiegruok e wi miyo luor ratiro mag jopiny kaachiel gi tiyo e bwo pen chik ma ok uniform manyien. Wakenya wanataka polisi wafunzwe au umebadilika mafikira ya vile utahudumia wananchi na sio vile unavalia uniform. Wakenya wanataka wakati kampeni ikifika wahakikishe polisi wakikutana na mama akona shida anamsaidia, sio kushika vijana na kuweka kwa Land Rover. Chung makamano bende okaw kod ogai maduon bura mar People's Party of Kenya Ndindi Nyoro mane loso kinero mar siasa e kar chung maga Tundu North e county ma Kiambu. Our police expect not just uniform. We need proper reforms for our security. And the proper reform is first to reform the leadership in our security organs. Tunataka hii mambo ya violence ikwishe. Kalonzo seo tend obila kum nyayo akwede mag dhoudi e chenro mar ndiko apisas mag obila, ka odwaro mondo tend obila oket elela nonro mag obila manyien 6,000 mane osidh kawuono kaachiel gi gwenge magiwuokie. Wakati huu Wakenya wanataka mambo yawe wazi. Tunataka orodha ya hawa askari wanaofuzu leo Kiganjo wote 6,000. Tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado. Eko machielo, Kalonzo oketo serikal mar Kenya Kwanza e tago maliet e wi mano ma owacho ni en chiwo opande e yode owang' e kinde Ndindi Nyoro to ne oseo serikal kuom diro iro malungo wang' ne jo ohala e boma maduong' ma Nairobi kar winjo ywak margi ewi medrok ewi osuru ma ijuogo mwandogi. It is very despicable. Tunaona wanabiashara wanaenda kutafuta haki yao leo. Tunaona badala ya kusikizwa wanapigwa tear gas. Na kumbusha William Ruto, hawa wanabiashara ndio walikupea pesa na nilikuwa hapo wakikupea. Umetuagamiza sisi kama viongozi, ukatutoa kwenye tulikuwa, ukarusha sisi nje. Sisi hatuna shida, lakini wachana na wanabiashara tafadhali. Ohalagone obago ng'anye chuny boma maduong' ma Nairobi e kwedo okang' maduong' mochung' ne choko osuru pacho kae KRA mar medo osuru ma ijuogo gi gikelo mwandugi e pacho kae containers kowuok e milion 2.5 nyaka milion 3.2. Chris Owino, Ramogi TV.
To kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki onyiso kweth ma keto piny owacho tesre mondo mi koro yangi dongruok moro amora ma gisetimo ne jo Kenya kokwayo jopiny mondo kik rwak weche josiasa go. Kindiki mane lose gwenge mag Embu medo ni sirikal kata piny owacho ma Kenya Kwanza osechulo dongruok e counties duto 47 ma pacho kama onge dewo ng'ato. Dongruok gi omedo ni omako sectors mopogore opogore moting'o thieth, pur, somo e kind mamoko. Omedo sundo kweth ma moko mondo kar wuotho kalando weth ma piny owacho ne ginyis jopiny gik ma gisetimo ma loko ngima oganda. Hebu tuendelee tusiendelee. Na mimi siwezi kubali ati sasa saa hii tuko mahali tumeanza kushika network ya serikali ati tufukuzwe, ati sasa ndio sasa watu ya one term sijui wanatuambia nani atakuwa rais, wengine wale wanasema one term hawasimami, wanatuletea watu wengine hatujui, na hata hao wengine ambao wanaleta hawana track record ya maendeleo, hawajasaidia chochote. We don't want guesswork. Sisi we know where we want to take this country. Tuko na naibu wa rais katika taifa letu la Kenya akitoka kona hii ya mlima, na tunasema kwa sauti, lazima huyo naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki aheshimiwe na sio tafadhali. Wale ambao wanataka ati kiti ya naibu wa rais, tunataka kusema tukiwa kona hii, kiti ya naibu wa rais haiko wazi. Kiti ya naibu wa rais imekaliwa sawa sawa na Profesa Kithure Kindiki. If you are impeached, you cannot run for any seat. Hata ya deep, hata ya ile ya chama na wakawa pale kwa miaka ingine 10. Ile kitu unaweza simamia peke yake, labda biashara yako. Sasa kuna mtu amedanganya watu, ndugu zetu ya pande hii ya Mount Kenya West na wengine wa hapa East, kwamba anaweza waongoza kuwapeleka pahali popote, na hiyo ni urongo. Jatelo mag Broadbase kawuono ramone jatend DCP Rigathi Gachagua magi wacho ni kelo weche maonge wach orak ma chwalo masinde mag timo yiero ma higa manyien. Jating dai ma jatend piny Faruk Kibet kwa Gachagua mi IEBC thuolo matayo tijene kendo ikore ne yiero makare. Wach mosir gi jakom mar ODM Gladys Wanga kawacho ni IEBC moseo notayo yiero makare ma Ol Kalou manomiye loch. Ni gilose nyasi mar tego somo e gwenge ma Kilgoris. Wale watu wa IEBC ndio juzi wamefanya hii by-election ya Ol Kalou na ile ingine. Tuachane na IEBC wafanye kazi yao. Mambo ya tenda ukitaka kutafuta, enda utafute mahali ingine. Lakini IEBC iwachwe ifanye kazi yao. Kina mama muko salama, muko sawa, muko rada, muko ngangari, muko tutam. Na baba Raila Amolo Odinga pamoja na rais wetu walituambia madhumuni ya Broadbase ni kusawazisha Kenya, kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kama ni barabara ijengwe hapa Narok, kama vile inajengwa Kericho, kama vile inajengwa Kiambu, kama vile inajengwa sehemu zingine zote. IEBC ifanye kazi yake bila kushurutishwa na mtu yote. Wale wanashindana na sisi tuko tayari. Vile ODM inasema they are ready. Sisi tuko tayari kuwapeleka nyumbani. Thuolo machielo kweth ma linda mwananchi kamutingo Babu Owino kod gavana Masia James Orengo ne olimo kaunti ma Homa Bay jumbe adek tok limbe kweth no manobedo kod koko gi tulo. Kagiloso yugi seliel mar apisa ma KDF Stephen Onyango, Orengo omedo jiwo gombo mare malaro komten pinye yiero mabiro kokwayo jopiny orwak josiasa duto ma chopo irgi. Wachno sir kod Babu Owino mokwayo jotelo kik sia tulo. Senator Homa Bay Moses Kajwang' odok ni kweth no kagiwacho ni josiasa oyienegi uso sera margi kamora mora. This guy has been to the International Criminal Court. He's still an accused person. The charges were just suspended in the International Criminal Court. And you want to tell me there's no better Luo than Ruto
that Kajwang can support. Kajwang, I'm here. Know that I am the presidential candidate, a serious presidential candidate. Mjaluo ashakuwa MCA, Mjaluo amekuwa MP, Mjaluo amekuwa women rep, senator, Mjaluo amekuwa governor, Mjaluo amekuwa vice president, Jaramogi Oginga Odinga, na Mjaluo amekuwa prime minister, na Mjaluo amekuwa mawaziri. Siku hizi tunaambiwa ni chenye unaweza settle for ni waziri tu, na unaambiwa pesa inalala Homa Bay. Hiyo pesa imekusaidia aje wewe kijana? We have slight differences on whether we should go one term or whether we should go two term. Personally, I am in the two-term movement, but that does not make me fight Orengo. That should not make me fight Babu Owino. That should not make me fight Raphael Tuju. Personally, I am with Dr. Oburu Oginga, but that does not stop my friendship with James Orengo. Kawadhi nyime mahukumu jotimoala e boma Nairobi no bago ng'anye chuny boma ka gikwedo medruok ewi osuru ming'ado ewi mwandu miwaro kowuok e pinje maoko, ka giwacho ni medruok makamano otime tok chik ma ok onywak pachgi e chenrono. Obila ne ochuno mondo odir iro malungo wang' mar keyo joalago kata bedi ne gibago ng'anyo mamuol magibiro e seche ma joala mamoko e kar dak ma Eastleigh to noyawo handgi kaka pile. Utino Joab miwaler. Ma e kaka chal no bedo e chuny boma ma Nairobi kama moko kuom jotimo ohala no bago ng'anyo ka gisundo godo medruok e osuru mag mwandu miwaro kowuok e pinje maoko, ma giwacho ni notime tok chik ni ne ok onywand pachgi e timo medruok makamano. Johala go wacho ni medruok e wi sanduku achiel mag mwandu owuok milion 2.5 nyaka milion 3.5, machwalo medruok makamano gi atamalo 28. Bende giwacho ni mano ok bi nyalo miyo ohandgi dhi nyime kaluwore kod pek mar ngima mani malo. Ilikuwa tunalipa container ya consolidation 2.5, wameamua asubuhi moja si 2.5 ni 3.5. Tukaenda kwao tukararamika, wakasema itafanywa 3.2. Kutoka hapo tumeandika barua after barua, lakini hakuna kitu wanasikia. Ile wanapongeza wameongeza already 3.2 ni kitu haiwezi wezekana kwa biashara, vile kuko uchumi ya Kenya haituruhusu tuwafanye na hiyo 3.2. Ndio maana hii msanyiko yote hatungefika, ndio ikuwe ni hivyo. Johala go wacho ni kata bed ni ne gibago ng'anyo mamuol mar chwalo duondgi ne duol mochung'ne osuru pacho ka KRA. Pisas mag obila notiyo kod iro malungo wang' mar keyogi. Sama gin to ne giwacho ni ng'anyono ne muol, kata chenro mag wuodhe bende ne ok girocho. Giwacho ni duolno miyogi mana duoko kokalo e yor mbui mar X seche ma gitemo luongogi mar loso. Katika harakati zetu tumekubana na askari na vizuizi, ile hatujajua kwa nini tumefanywa hivyo, na tulikuwa na barua ya kuuliza maandamano, a peaceful demonstration. Sababu tunajua wanabiashara hawawezi kuwa na kilio wapeleke mbinguni. Kilio yao inafaa kusikizwa na wale wako kwa mamlaka ili wajadiliane na waelewane, lakini si kila siku kila siku insert taxes ili unyonge watu wakufe waondoke kwa hizi biashara. Magi biro e kinde makweth machielo mar jotimo ohala e kar dak ma Eastleigh to nodhi nyime kod chenro mag gi mapile ka giwacho ni onge tiende gi bag ng'anyo, kendo giwacho ni wuoyo kod serikal e yo mamuol mar biro kelo duoko. Najua mambo ya ushuru, kuna ungumu wa ushuru, lakini tukasema tukachukua tutaendelea kuongea na hawa wale wa KRA wako tayari tuongeleshane, tuseme hii inatuumiza, hii tufanye hivi, tufanye hivi. So hiyo njia ndio inaweza leta suluhisho na tunaendelea mbele na biashara yetu. Tunafurahia kama chema wetu amesema biashara tuendelee, tunaendelea. Ile tunahitaji ni watu wajue ya kwamba Eastleigh inaendelea na tuko kwa biashara, hatuwezi tukafunga biashara, tunahudumia watu. Kaka yor duoko jotimo ohalago, apisas mag KRA to lero ni ne giluongo jotim ohalago kendo ne gichopo winjruok mar odiechieng keto e timo osuru no. Omedo ni osuru makamano e mano manie piny
kaluwore kod winjruok mane gitimo. We did an analysis. We invited the traders, the consolidators. We have had several engagements. So the 3.2 million per 40-foot container is not a new tax. So this amount was arrived at based on analysis of similar items, imported by consolidators and the values for which they have attracted over the last few years. Otieno Joab, Ramogi TV. En wach ma pod ji biro bedo goye mbaka kendo yware ahinya te weche mag ohala kod kwan omenda miwacho ni osemedore mwandu mopogore opogore mawuok e pinje ma oko. Ka wadhi nyime en ni piny owacho keto omenda maromo bilion 2.7 matudo stima e kaunti ma Migori iko omenda mag 2026-2027. Magi oyang kod jatend migawo mateko James Opiyo Wandayi mane lose kar chung bura mawendo kama ne ochopo e chenro mar tudo sitima. Jojuma Nigiler. Gwenge mag Otacho, Ombaso Lejo Maria Kakira Lura Mare, Kwar, Kaachiel kod Kanyo Kech, e kachumbi mawendo, gin mokum gwenge kaunti ma Migori, modo stima, e chenro matudo madhi nyime e kaunti ma Migori. Chon kanyo adwa wuok oko, ok ayie wuok oko, kech jokuoge wan go ka, niang kaka ndiango gine ni kani. Koro ne tek, kata gwene ma owuok oko ka piny pok oyawre, ogwang' mako. Koro an gi mor kuom wese miwa kuom kelonwa stima. Amor ahinya. Kaka ni solar ni matiyo to solar otiyo gi tek machieng' ka chieng' onge TV nok ti. Koro sani TV dhi goyo, ufa dhi goyo, gik matindo matiyo gi bath dhi tiyo na maber. Jatend migawo mateko Opiyo Wandayi manotin kod bi mawendo Walter Owino kaachiel sinta ma Migori Edio Kech e kind jotelo mamoko ne otelo chenro mar tudo stima e gwengegi. Hakika ya kwamba tukiendelea hivi, baada ya miaka michache sura ya hii constituency itabadilika. Vile vile sura ya hii county ya Migori itabadilika kwa mambo ya maendeleo. Waziri Mheshimiwa William Ruto amehakikisha ya kwamba maendeleo ya stima na infrastructure zingine imeenezwa katika pande zote za nchi. Si ni vizuri? Na wakati anafanya mipangilio zake za maendeleo hata huku kwetu Awendo inapangiwa. E kinde twak ma jatend migawo no mar teko Opiyo Wandayi ne wane piny owacho osiketo tenge omenda maromo bilion 2.7 mar tudo sitima e kaunti ma Migori mangima. E hik omendani kaka chumbe mawendo omenda maromo milion 450 idhi tigo e chenro mar tudo stima. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe amesema ya kwamba mambo ya maendeleo tuyatekeleze bila ubaguzi wowote. Nataka kujua ya kwamba serikali kuu inawashughulikia vilivyo. Hii mwaka wa fedha, hii kaunti ya Migori imetengewa pesa taslimu shilingi 2.7 bilion kwa ajili ya kuunganisha stima kwa manyumba karibu 25,000. Wandayi nwane kachumba mawendo ema sani nitiere kod kwan mamalo mag oganda mostudi kod sitima e kaunti ma Migori kod kaunti ma gwego mag Nyanza kane opoj bura makono Walter Owino. Awendo kaendi stima oseringe moloyo kamoro amora. To nikech Walter ohero weche mag stima. Tiere wetena mantiere kaendi kaka George ginaneno kaendi ma nika kuro kaya chande kibedo ka samo gionge stima ni endi to ko kaentie kanyo to nyalo miyo giket kata ma welding moro ma welding no endo kelne jowa pesa e piny ka. Jobro mawendo Walter Owino ne owacho ni nitiere gwenge mathoth ma bende chenro mar tudo sitima dhi e nyime ka chuburano kane osingono oganda duto gwego mag awendo nyaka koro bed kod sitima. Jotelo gi ne opuoyo sirikal motelo jatend piny Kenya William Ruto kuom keto maino e chenro mar tudo sitima kod dongruok moko e gwego mag Migori kaachiel kod Kenya mangima ka giseyo josiasa makwedo piny owacho. Ruto no omiyo kawuono wayawo sitima ka. Ruto no omiyo wacho ni yo mawuok Ranen kochomo mwalo kucha didere kodhi kucho idhi land week manyien. Mwambia Bwana Gachagua ya kwamba ukiwa na shida na mimi kama waziri face me. Wachana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Si ndio? Akiwa kuna shida au na issue na wizara yangu aface mimi mwenyewe, si ndio? George Juma, Ramogi TV, Migori.
Ya koromogi erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar ang'ichwelo ji mopogore opogore nyisa ni gineno chenro mar ang'ichwelo gi e sani. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Aneno ng'at ma luongore kaendi ni Vincent Otieno entiere gwenge ma Kisumu. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Achano Chieng' Emmanuel aneni e yo makare weche mag siasa tek. Kata kamano abiro keto enga mondo maneni dhi kanyo. Charity Adongo ka entiere gwenge mag Yala ma kaunti ma Siaya. Achano Chieng' Emmanuel en bende aneni e yo makare. Amor ka kikelo weche manyien. Ochieng' wan kaka jo ODM wan gangari eng'e Oburu Oginga, wan eng'e Gladys Wanga ma Homa Bay, kaka wan bende wan e bwo Peter Opondo Kaluma kaka jaod bura ma Homa Bay wacho ni town kachno bura ma Homa Bay town en jakom mar ODM West Ward George Ochieng' Okumu. Erokamano kuom ote mopogore opogore ma umedoro. Kik idhi mabor nyaka Ramogi pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar ang'ichwelo. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decatile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mag witado ne gedo mari. Ne mathoth you are told and mar 0722 638383 e timo oda mari. Pari wakelo mwandu mainyo kodwa nonu maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Aparo ni dhi od gira kesh wacho ne kinwa ng'adwa charus. Kare no kitimo kamano. Pari. Kare. Pari winja. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro pod en mar ang'ichwelo. Wadhi nyime kama kang'anyo mar jochiw thieth nyono ndalo 31. Moko kuom jotuo kod familia medo kalo e pek matamre gi nono. Kuma familia moro e gweng' ma Ongalo Koru Moroni ywago nyargi manowito ngimane kodhi manyo thieth mar konyore to ne oduoke ni thieth onge nikech ng'anyo mar nurses. E gweng' ma Kapuonja bende miya majegni 13 kodak gi rem kaluwore kod kansa mar dag nyodo bang' ne duoke pacho nikech ng'anyono. Millicent Adhiambo miyowa ler. Dwe achiel sani nyaka ne jochiw thieth chak ng'anyo margi ayanga pacho ka. Chenro mag thieth e osiptende mag piny owacho oserochore mokalo, gino makoro weyo thoth ngima jotuo e andaki. E gweng' ma Ongalo e sub county ma Muhoroni,
Wach ng'anyono koro weyo familia moro kod chuny lit bang' nyargi mane pek dwa konyore wito ngimane kodhi manyo thieth bang' kane osiptal mane okuongo chopoe duokogi ni thieth onge nikech ng'anyo lakteche. Tema ka dichiwo mama nyisa ni mano muoch kae we watere osiptal, watere nyaka osiptal ma wachopo osiptal miluongo ni Nyayo Muhoroni. Koro Nyayo Muhoroni kanyo ema ago one gate to askari obiro monyisa ni ok giti. Adhi atere St. Vincent sani dakteche ogomo koro ok giti gotieno. E osiptal machielo mane giringo kod jatuogi mondo okonygi bang' chandruok kod rem kuom seche weche ne okodhi maber bang' nyargi ne tere pala nikech chal nene ni kuma rach kuom hawi marach ne oduogo wito ngimane. Ka gik sa 11 iluongowa nyathi gikelo gikete wigine kanyo mano pod lavenda pani ne nigi e iye kama gitime gine neno to kijana machielo kona ni mos no kana winjo chunya no dhi nikech noka expect mago nawe nang'ina dhi dugo kode kongima nang'ina dhi biro gi familia no makoro we kod ting' mar nyathi makwar gi chuny lit tudo lal mar nyargi no kod wach ng'anyo jochiw thieth magikoni dine sirikal osewinjo ywak kod dwach nases dine mago okotimore. Takwaya sirikal ni ka giyie to gitimne nases gi gima gidwaro mondo nases okony jopiny nikech jopiny nitie motegemea osiptal sirikal jomoko onge pesa manyalo dhi e private to koro ka nases ogomo donge koro to wuoka ng'ato kendo nyalo timore kamarani onyalo wuok no dhi konyo rembe samo time gotieno kamano timore to dhi kanyo embo yudo ka jogo ok ti to rifae kamoro to embo oyud shida mayudono nikech en gima lit. E kinde ma familia no ywago nyargi komachielo e gweng' ma Kapuonja ei Kisumu West bende Mihia ma jahigni 13 rem mar kansa duong' chuo mosechopo e stage mar 3 nego e dhot bang' duok gi pacho kowuok e siptal mar piny owacho ma Kisumu nikech ng'anyo gino makoro oweyo familia no kod achiedh nade e wi kaka nyathigi no nyalo biro dhi nyime kod thieth mowinjore. Nan general dwe mar 6 tarik 4 bang'e kane osechako yudo thieth dakteche nogomo ma nyathi nokotieko thieth mare mano miwa discharge wadugo kode dala gi sechego nyathi pod ne ok nyal timo gimoro amora kendo ne pod otuo amoko wan piny ok anyal yudo yor konyruok konya uru. Wach makama koro miyo riwruok mong'ere ni Machozi ya Mwisho Initiative goyo duondgi piny mondo piny owacho okaw okang' mapiyo mar keto winjruok e kindgi kod jochiw thieth mondo weche thieth odog kare oganda owek hinyore. Okwanyal wang'iye gima familias dhi through nikech nurses ogomo. Tan gadiera ni governors kobet piny gi nurses. Tan gadiera jatend piny kowacho ni kiny nurses odog tich gibro dok. Ka odong' mana nyiriri machuo kende to ng'anyo mar jochiw thieth donjo e dwe mar 2 jotuo kod familia makamagi koro tielo ni ok ginyal medo rito kuom thuolo malach gikwayo mondo sirikal owuog oko mapiyo otiek midhiero mar ng'anyo mokwako sekta mar thieth mondo weche thieth odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kaunti ma Kisumu. En wach ma pod ji biro medo lose kaluwore kod ng'anyo to kod midhiero ma jotuo sani kadhoe kaluwore ni jochiw thieth mago nurses onge. Thothgi ema konyo kuonde thieth mopogore opogore. Jogo manoteki kinde ng'anyo koro ywak ni thuolo mar komiti manochuogi ne chudo mar joma noyudo lal kinde ng'anyo dhi karumo to nyaka sani pok giyudo chudo magi. Ka giloso kod jofwambo kotelne kod jokin ratich oganda giywak ni kar bedo ni doho nochungo chudo makamano kendo golo chik mondo bath omenda mar $2 billion ketne githenge. Nyaka sani pok giyudo duoko moro amora kowuok e komiti no motelo kod okil Makau Mutua ma tieko tijgi e chak dwe manyien. How can the government claim to recognize the suffering of victims while legitimate victims of enforced disappearances and other violations remain uncompensated, even after their cases have been documented and verified by constitutional bodies mandated to protect human rights? And why were genuine victims left asking whether the compensation exercise was designed to deliver justice
or simply manufacture a political headline. Victims do not need political sympathy. They need truth, justice, accountability, and reparations. Since 11th August, when this ruling was delivered, the Makau Mutua-led commission has chosen to go silent. They have chosen to stall the compensation process, bearing in mind that their gazette period ends on 5th of September. So we are asking that if indeed the compensation was meant for reparation of these victims, then was it a mere political statement, as read before, or was it really meant for compensation of these victims? Wadhi gwenge mag Siaya, chenro ma jumbe ariyo mosebed kadhi nyime gwenge ma Lenya mar kao pach oganda kendo tiego jodak ewi dag nuclear michan ger kono chopo e giko mare. Bad migao mar Nupea kod Kengen mosebedo katao chenro no singo mar dhi nyime gi tiego jopiny ewi teko nuclear maneno gi rwake kaka yo mar kedo gi nok mar stima. Pachoka kod chugo thuolo mag tije. Jolony mopogore singo keto kenge manywando jogo mosebedo ka kwedo chenro no. Maneno ni giyudo lony moromo ka bende gikwedo jogo makiko ik jopiny gi weche morem ewi teko nuclear. Magedo mare biro kawo lowo maromo eka 450 e gweng' ma Lenya e Central Sakwa. Nyaka sani Nupea kod Kengen ikore machako chenro matimo nonro ewi lowo kod chal mar alwora ma Lenya ka bende inyalo ket gedo no kanyo. No one will be left behind. Everybody will be reached in terms of communication about nuclear. And what we are going to do is to dispel the rumors and the fears that people have, especially about safety. Because safety, I think, is the greatest concern. The other concern is displacement. What happens to people who are displaced? And this, we've been implementing power infrastructure projects in many parts of this country. Osebet kwa wapuonjo jo Siaya gi aluora ne mondo ging'e wach nuclear ni eto enang'o. Chenro ni koka wachako mae it's more of kelo puonj kachiel. Process ni en process ma will live with the nuclear power plant for the next 100 years. Wachako okwanyachopo kuom jite to kwa target joma duaro nuclear kende. Wa target wuoyo gi ji duto. Ibia iwinj evaluate nikech wang'e no wuoyo gi joma dongo, joma nyapimo gik moko maber to mondo jowinji. Ya koromogi to kido report ma chal kamano wadhi yweyo wa mar ariyo kata kamano kik idhi mabor nikech kodwogo pod wantiere kod weche mag tuke. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and Lovely Lemon Extract Lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Every
Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia State na Matembe. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Mondo yudu ndani kaka sikiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Machiegni weche mag tuke. Apisas mag riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF dhi nyime girango rang'iny mar pewe mag tuke mochan ni biro tigo e tuke mag pinje Afrika AFCON. Apisas hotel ni kod Halid Nassar norwake pacho ka jatend migao Salim Mvurya kopogore gi alap matalanta mane girango nyora. Apisas go biro dhi nyaka pewe mamoko kamoting'o alap ma Kipchoge Keino e kaunti ma Uasin Gishu. Piny owacho singo ni pewe ma ochan ni biro bago tuke mag pinje Afrika higa manyien biro rume wang' saa kendo biro miyo Kenya thuolo makare ma bago tuke go kachiel gi pinje mag Uganda gi Tanzania.